Samuan gi mama ka wuok e skul ni to kata kwatimo gimoro amora nyako wende Zaburi an tuge atmosphere no kumoro amora buonje winjani paro wer akia ni wer namba 23 wer 26 to wer koro ne wan gi mama inya. Mama mane jakwaya koso ne mana wer mar dala ka samoro. Mama ne jakwaya to mama no wer ahinya. Amani gima kia otimo nyaka kawuono kwa chope ot ngeni gimano penje ni kawuono ni iwinjo Zaburi to wer 26 koro nyaka ing'e wende go be. Manyiso ni koro mama nigi mise mare wi kaka in beni chako chenro mag wer duto. En ang'o modhiri michako wer? Iwacho ni kanyo bende kitimo weche gi mag fwambo gi keyo e mbalariany kacha, sani koro intiere ka bende koro iwer. Ang'o modhiri e wer kacha? Mano kapok wadonjo weche mag lony mari. Nandiko ga chon. To nandiko poems, shairi, mana I think ka nene form 2. Magi gik manandika inya. To koro yini kindiko to onge ng'ama winjo be. Chal ni indiko to ipondo gi tipando gi gidwa ni ng'ato ne. Koro most of the time nandiko to antie osiepna moro ma ana obed go. Yini kibet gi ng'ato e deskmate ni kanyo tingise ni kawuono andiko gini bwana to adwa mana ni winje. Koro kamane kaka nachako to natiyo gi president ma school. Koro nan gi opportunity matiyo gi music anytime. Koro natiyo ga most of my time natiyo ga ka aonge library to ng'ato ne ng'e kama dhiye. Kijadhi andiko to apani en gima nayudo kanyalo timo gi maonge pek moro amora. Anya wacho ni warengo pia ahinya. Koro wadogi wacho kacha ni high school kacha, isomo kanye primary. Nitie jogo ma samoro isomo go masani bende koro nene remo gi TV. Gipenjore ni Emmanuel Chaktindo wanene mani TV. Emmanuel isomo kanye school where I chak primary I think nasomo mana Kibera kae. Nazarene primary mano ne private kono. No tiwa maber, no tikodwa maber. Alafu to koro high school natieke St. Joseph's Withur ni Kano. Kidonjo kadonya Kano tiwacho ni Withur ging'e kuma giterie. Withur. Mano ka iridri piny kichomo Rongo kidonjo gwenge ma Kisumo. Kono. Koro kanye kuma nasome tunatieko kono. Kasetieko kono koro nachopo African University. Kichopo African Nazarene University kacha makoro in kacha itiegri kaka jafwambo to bende in ka iwer in gi lemo kodogudu mopogore opogore in kacha bende kaka jatelo mag nyithi sikul in kacha kaka president margi tiwacho ni telo gi duto biro gi gigo ma wacho ni ting ma in kacha ka ponono ne itimo tich mar fwambo gi keyo ponono yude pod inyadhi nyime kod wer koso itimo gi mana mawudo thuolo mokwongo temimiyo. Gima wacho ga ni Nyasaye kumi gi nyaka inyal tingo adier. Kwineno no mi mae gi mae onge nyalo tiyo gi gigo te. To kitiyo ga chiel to nitie kumoro ibo dak to okidag gimoro monego idag go nikech nitie gima kitim to Nyasaye no mini mondo itinego. Koro an ting gogudu ma arwako gite seche moko inyalo yuda kan gi ji to aongoza gi kaka onego bedi seche moko inyalo yuda ka timo gi mag mass media kae gi kae ni mondo ayud mana opportunity kumoro. Koro gima timo ga inya ni wer abodhi kodo mbele. Wer apani ma talent mar ng'ato. To gima gweth mar ng'ato gikawo ga kata imiye tich mane. Kata ka ng'wezi ni judwa bedo kiongozi mag gavana mar kumoro amora. To nitie gima Nyasaye no mi mamari. Ma ken ok ni en mana gima kwanyo kumoro amora ma gima nonyuoligo. To gima nonyuoligo ber ahinya kitiyo go kata kitimo tich moro amora. Koro apani wera ok nakawo ni first opportunity. Wera bodhi go mbele kata ko chula kata ok chula nikech mane gima mora seche ma an pincha seche man malo to gima biro mokwongo e pachi to en mar wer. Koro abo timo wer pile. Baba ni okwer, mama ni wer. Baba na okwer. Baba ni okaona de safari mari mar wer. Kakoro sanu ni ndremo gi TV. Oneno ka wuode ochopo e TV. Oyude yo machalo nade. Abani anosi baba. To ko wach ga mang'eny. Ng'eny ga jo wuoyi nyalo bet ka onge gima rach to ko wach mang'eny. En mana ni halo koro gimong'isa ni en gima no ng'isa aparo ni kachopo. Ini kichopo antie age ma kichopo ting'isi ga ni koro gimoro amora mitimo mano ini miya mwatimo. Mshile ngama duong. Ngama ne kaka nong'isa ni an koro onge wach. Kidwa somo isom.
kidwa timo gimoro amora mitimo mana ni gimano weya go to gimano ng'isa ok no weya go pod entie gimano ng'isa mamako ga ng'isa ni gimoro amora mitimo to dongruok mari manya ging'imo ahinya koro kamane ka relate gi baba mayot koro wakeli safari mar thum kendo koro ka intie kacha goyo thum opogore wasewinjo gi kacha wer ma ugi kacha mar my father ni miwa ne akapela ne kaiti kono ni anengo mane ogoli kacha mai paro wer machalo kamano kod nyawadu mabende onego bede studio kae wacho une group achiel miluongo nade to safanu chako na dunya miwa mana akapela kae to wadonje sigana mar koro thum kama okay we amiwa akapela ma chorus kamano. You are my father, go father. You're my father, I got feathers. Even in the bad weather, no fear. Even in the bad weather, no shiver. Koromane chorus ma. Mi wacho ni kata in bad weather. Wacho ni kata ka kor lwasi ok ni kare. Kata kor lwasi kaka no wacho kaeja. Rach manade. To ingini Nyasaye kose umi to umi. Wacho ni nigi buombe gi koro. Koro kise bete buombe kanyo to gik moro amora dhi ka kodwa. Ang'o mano orimwa ichopo e wer machalo kama e kindegi? Hapa ni e community mwadake sani, e surrounding marwa. Ok ni ng'ata mwaneno nigi a father figure e odgi kacha. To koro ne kaka ne wandiko my father ne odo mana relate gi ng'ata ma nyalo wacho ni mimi sijakuwa na baba. Mane gimodwa ne wadwa relate kod ng'ano one on one touch ni omondo ng'e ni ntie baba ma ochung'no wate baba ma Nyasaye ma ki donje buombe kacha kata ki onge baba ma nyalo neno pile to enentie gimoro amora minyalo dwaro gimoro amora minyalo dwaro timo enemo wuotho kodi koro kan wandiko my father ne wandiko ni mondo wa relate gi ng'ano ko winjo onyalo pako Nyasaye kendo onyalo yudo hope ni mondo odhi mbele gi gimoro amora motimo nikech Nyasaye to osechung kode koro nwaringo mana ni ng'ata kiwinjo mana wer my father in the bad weather in the good weather gimoro amora ntie father ma in go kata koro wadwa ni ng'ata relate ka gima en gi baba kata konge go. Nitiere gik mathoth ma bedo kanyo katimore to sani koro daka uthulo mar ka uyweyo masani ka waduogo wendi no miluongo ni Neema ang waduoga ne kanyo mondo ikonwa ne nang'o mane odhiri e thuolo gi duto mar mondo mi igol wer machalo kama to ni gole e kinde mar nyakora maka jwang wantiere ka wendo en Emmanuel Smiles koso nyinge mar papcha en mane owacho kanyo ni en gi nying pap gi nying tich kata ka nitie Emmanuel Owino nyinge makoro gide group kacha giduto tiluongo ne ang'ocha mane luongo ni Sea Praise okura ni Sea Praise be no akanya kora mag joma ka ywe masani nyinga Cleophas Oluo chenro en mar ng'ejo thumbe wa ikete mana ka waduogo kapod medo mana chamo ngolo wachamo mana banjo tikete mana ka en Teacher Beach ma smooth ikete mana ka Ramogi TV. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag wayudo weche mamuro nyithindo kaka Talanta tuko full time kimaso Sitendawili Kodalunga Pasase to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana kanwa sigani mamitna chuo gik moko kod tedo Turuko dwangeso kangeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso 3, 2, 1 Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag wayudo weche mamuro nyithindo kaka Talanta tuko full time Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma
ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. E pewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre saa 8 odiechieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of Rumba. Nafasi akutowe katikati, sio mola wa bahati, mpe imani akutolikozama, amezidisha imani yake ili upone, akazidisha neema yake ili uone. Kwanza kubali baba na mama, tuna makosa, biliwe kiri ndugu na dada, tuna makosa, kwanza kubali baba na mama, tuna makosa, pili tukiri ndugu na dada, tuna makosa, kisha tutubu, kwenye magoti tuombe msamaha, kisha tutubu, kwenye magoti tuombe msamaha, sema we Bwana, we nishikilie mimi, sema we Bwana, we nisharejea, neema imenizidi Maria, neema ndio inasimamia, neema imenizidi Maria, neema ndio inasimamia, neema tu ashindwe kutimiza yeye ni Mungu wa mikakati, pole na kisha utafika. Alimtoa mwana wake kwa upendo tuwe huru, na tena akatuma malaika wake tuwe naye. Iviomba msamaha, jirudie kufaa, asipo yeye ni bala, ukiongeza na sala maradufu utapata yote aliyokusudia. Nimeuonja upendo wake wa pekee, nimeuonja upendo wake wa pekee, na tena nimeuona nguvu zake na hata hali ya kibadili. Nimeuonja upendo wake wa pekee, neema
hawajawahi kosa watu wake, vitu vidogo ndo waribu vitu vyake. Nashika neno ni nani akanionyesha mimi mpaka njia, langu rahisi kuzifuata zake nyayo. Naomba nafasi sitaki rudi kule na ikilemewa nafata sinipate mimi tani, nikiandika na pray iwafike nyinyi moyoni, nikiandika na pray iwazame nyinyi moyoni. Neema nyakora moge juang donge met ka en mana weche mag neema okonwa ni werno no akanye to group gi cha iluongo nango to ne gi chopo nade ma giloso group machalo kamano. Facebook marwa kacha bende uneno wa yo moro maler ahinya, wacho kanyo ni sani nya yudo wa ote ka sani gen mage pachien mane koten kod jathum wan go kawuono ing'eyo jathum manyien tich abich kete abich nyakora moge jawa kawantiere ka chenro en mar ng'eyo jathumbe wa kawantiere ka kodi achiel kachiel machako kanyo sario gi nus mar okinyi nyaka sani makoro wachopo dakika par, wacho dakika odong' mana kanyo dakika 11 to sadek chopo kekete mane Ramogi TV. Ote chalo nade iwacho ni abondo Erani gi ote moa bondo ka Glenda Chieng neno waka entiere bondo kanyo wagoniero kamano wacho ni nigi dagi mano ma iluongo kanyo ni Ludia Atiene kosa Atieno. Glenda ngi wach mano maler en kanyo kachiel koda antimare meluongo ni Elizabeth Okedi. Erokamano ahinya kuom chopo ka kachiel koda Beryl Atieno magineno go chenro ni maru piny chenro mar ng'eyo jothumbewa pod wantiere kar ka ne wasingo ni kanyo ni ote gi duto kamedo mana somo gi wantiere kae. Vanzo Lango wacho ni amor jowa amen keep on pressing bro mano ote moro kanyo. Chantel Zainab oro kanyo wacho ni oro kanyo weche mag hera mang'eny mor gi kipindi okinyi makawuono chenro yude yo makare kono ni yudo waka intiere gwenge mage. Mark Victor mano MC Victor man kanyo bende. James Masinde osemolo kendo an kodi kaka pile wer makama imiluongo ni Neema ne iyude kanye to e grubu ma untiere cha nubiro kanya chiele yo machalo nade ma orumo make aka un yawuoto na gi uduto miyo sigana no matin. Surprise mane nyinga group mwatiyogo kaka wantiero owadwa waweruo no iluongo ni Eli Ong'ani owuok Kano. No somo Otieno yo to ne wasomo kod Nazarene Primary. Manyiso ni mana ka untiere Otieno yo kata gi Thur Dibuoro ben uromo kosuromo mana ne waromo mang'eny ko imbo ko wero zilizopendwa to anakocha wero Luo folk songs koro ne watudre ga mang'eny. Kare no kon mabor Otieno yo Thur Dibuoro Kisumu Day Kisumu Day kanyo koro ne mang'eny ne wayudre mang'eny. To koro ne watieko form 4 koro wasatimo exam nonge gimoro watimo gadier to koro ne wabiro kwa kumora chiel gi Eli to wait ondiko ga to eno wer ene kwaya ana okna donje kwaya inya na ketra gi lamo Nyasaye koro ani japuonj kan japuonje kanisa kata koro kwa ne watudre gi Eli to ne wabet kumora chiel to wa agree ni konyalo luongo nyingwa ni surprise nike ngeni yota inya pa ko Nyasaye kuom gik mora matin mwaneno gata ngeni kangizi ni pake kuom gik makineno to tekni adier tekne ngata ni apak Nyasaye to gik motimo be akane koro ne waluongo nyingwa ni surprise nikech gik mora mineno nyalo pago Nyasaye kaka neni ni sani ka wacho ni Nyasaye ro kamano iketo ng'ani enya bwana ng'ani ne chandre chieng moro to koro komane ni amorgo nikech ntie gima dhano nyalo neno to paro ni Nyasaye ne onge kae to adier mar wach ni kuom gik mora mwaneno kawuono kaka gin tieno Nyasaye ntie kanyo koro that is why ne waluongo nyingwa ni surprise magi mora mineno nyalo paro ni surprise wero ga gigi pile to nyalo tudre kodwa. Nitiere oganda matindo masani bende no chenro mar Ramogi TV ka irango pod in rawera intiere gi thuolo malach mar bedo kod chenro mopogore e ngimani
ote mari nyalo bedo mane kodgi nitie jothum masani penjre gi chopo ne Ramogi TV gionge video oneno meki ka wasetugo pod medo mana tugo gi Ramogi TV okinyi makawuono ote mari nyalo bedo mage ne jogo ponono osedonje chenro gi mag wer to pok yudo thuolo mar chopo kata e TV to wacho ni tije magitimo pok oyudo neno kata mondo mi onen gi e yo moro malach. Mano ta gima nyalo nyiso ng'ato modonje gik mag wergi kata awanyalo ni art mora gimoro amora ng'ato timo maluongo ni art nitie en ting ma wani nyaka ng'ato tim gimoro extra koro ka ng'ato nyalo dwa ni oyud platforms mang'eny oyud promotions playlists gi stations gi gimoro achiel mawacho ga ni in tich maber maka ng'ato neno anyalo share kata kokinyise kamano e ka wan wuotho ga ni matima maber ka ng'ato neno oneno koso owero onyalo share kumoro amora ok ni nyaka wang'isi ni share ngech mano botimo to ka kiti imedo timo ni share ka ginyi medo nyiso ji to be kaka ji be ol kodi koro gimoro motimo ga en mana ni in orri tim kaka inyalo gi kuma inyalo timo kisechopo kanyo wen Nyasaye oting kuom kanyo to anyalo wacho ni nitie gimoro adier kiyudo opportunity mar loso gi ng'ato any media personality minyalo yudo koso any friend of yours munyalo wacho be tudri kodgi wacho ni ka ng'eni to tudruok mitudri gi ng'ato makonyi koro anyalo wacho mana ni nyaka bed very open agik moko kaka gitimre to bed mana patient enough ni ng'eyo ni time poko chopo kochopo to tibonene kaka idwa nini yeah mana kamano bede ka intiere lony mari mar bedo jafwambo ponono ka bende ka dot moro neno magore wacho ni kore yudo tij fwambo in kore ifwambo tikeyo ne Ramogi TV kuom ranyisi kore gwenge mabondo ka ile polo kinde kochopo to mano biro chopo kare mano biro chopo kama chielo sir machalo nade nitiere osiepegi mamoko mabende nisomo ponono pod gin kodi nyaka sani nikech moko nyalo wacho ni kichako wero wende mag injili gi jomoko bo wacho ni kar manu kata to kika chopi awuoga kata wacho ni adhi nyime kod chenro mamoko mag ngimaga bende ndio osiepe moko ma iwito to moko bende ma iyudo e yo mar chwalo injili e yor wer kata thum ma igoyo masani. Nitie osiepe mawito mang'eny to nitie osiepe be mayudo mang'eny gik mwatimo nikech gimoro achiel kaka ne wachako I think ne wang'eny to ne wan gi joma ng'eny mane watimo gik mwatimo to koro kaka ne giwinjo mana nwatimo gospel ng'eni gospel e Kenya kae ok oyudo reception ma kaka onego yud cha nitie chon nitie to tinde aparo ni nitie period ma dino notho gospel notho anyalo wacho ni notho nikech ne onge ng'ato jok mane wer ne timo giwer lakini life margi ok ne anyalo wacho ni life margi ne very different from gik magiwero to nitie mano no miyo koro wan joma koro wadonje ni koso koro joma koro donje koso joma bede koro work an extra mile ni mondo koro be giyud fan base magidwaro no koro anyalo nitie be osiepe mayudo because joma supporta mang'eny ok ni gin joma ng'eyo adier be mane gi mang'eyo anyalo nyiso ng'ato moro moro magiwinja ni joma support pile ok joma ng'eyo go wuondi ga unyalo wuondi ni ing'eni wani nini magi to joma kiaga to ero gimitimo no joge ma support ga kata video mani shiki mar my father kaka ne watimo video no ng'ama notimo video no ok en wan ok nwachulo gimoro amora en ng'ato makia mano neno ma en producer kendo video director emano kaw tingno to wacho ni adwa shoot video nitie kata video moko ma ji penjo ga pile to gi penjo no ok ni gino osiepe na koso joma ng'eyo akiagi adier mana ni tich mitimo ema wacho ni tich mitimo kitimo tich maber to ng'eni Nyasaye be gwedho mana tich maber kamane aka gik moko timre ga pile to wadhi mana mapiyo ka watieko donde ka dek kende to watieko sani chenro mantiere sani ka iyudo thuolo mar mako lwet ng'ato e yorni mar timo mano mar wer inya time yo machalo nade mako lwet ng'ato e kinde gi ma intiere ka isechako wer ne isetieko mbalariany man intiere Africa Nazarene koro sani ka intiere ko itimo tich mar manyo tiji makore manyo manisome mano mar fwambo gi keyo kama chele yor wer ka ndi jok moko mako lwet gi mekelo mapo nono binya bedo kacha kipuonjogi mane I think mano gima nonyuolago dongruok en gima okidongri mana kendi
Kidong ka ntie gimiluongo ni dongruok en mana dongruok ka mama gi baba gi jok mane surrounding mara be ntie gi gimoro ginyalo wacho ni mamara. Koro gimwatimo sani kaka Cypraise most of the time gimwatimo ni wanyalo encourage ka ntie ng'ama dwa ng'eyo kaka ji timo writing, ka ntie ng'ama dwa ng'eyo kaka inyalo donje studio gi gima kamago, warwako ga ji seche moko mayudo matimo training wagi warwako ga ji. Kata sani I think ntie nyako moro in the next song we are going to be working on obobedo ntie nyako moro miluongo ni Lydia. Ntie to en a very good vocalist. Koro warwako gaji gik moko watimo nikech moro nwa en marani kinyalo timo gimoro wan onge ng'ama noting'owa to pile kaka watimo tijwa kendo anyalo wacho ni watimo hard work marwa. Wanyalo ni ntie ng'ama wang'e ni ma talent ma ok ng'ama gi force kata gimoro amora, warwako ga training wa mondo wadong kumoro achiel. Wacho Lydia okeyo mar Ramogi TV koso Lydia Okoth mar Ramogi FM ma Lydia moro ma Lydia moro nyinge mar ariyo to tek owuok Ukambani kocha. Maso ni yao dhot ne ng'at moro manitiere. Sani koro wachomo kama koro adhi mako weche go mag omenda. Weche mag omenda iyudo gi machalo videos ka ler, videos go ler kendo ka itimo gi poch gi pa kuom golo videos ma kamano wang'eni kata audio make mantiere YouTube kacha idhi yudo thuolo mag loko audio go mondo bed video. Bende ka igolo gi oro mar Ramogi TV kato wan gi chenro mopogore wan kanyo gi ng'wono mar Nyasaye pile gokinyi, wan gi mano mar injili kalo chieng' Jumapili. Inyalo thuolo mar mondo migi tu kacha ka video no en video moro maler enya mantiere kar kacha. Omenda ere kaka yudo sir mar golo videos machalo kama gino siepe anyuola kosigo arambe go igo gi kaje nikech an kaka pok ayudo invite ni manu koro bago migago moro ka ochoko pesa video itimo gi pesa video kata pesa audio sani audio be sani ochako bedo expensive nikech ing'eni sama ji ng'eny dwa timo production koro nyaka be koro gimwatimo kaka an atiyo company moro kuma Westland Sky to gima yudo kuno matin no most of the time aketo gani nyaka a divide mang'eni mae dhi mane music mara ka ukinyi last month ntie video mwa aboro ni be ntie video mwa golo ma our next song I think by this next week obe bedo out. Gimwatimo ni anaoraga gi manager na maber mobet kata mabe konyaga obe otiyo koro kuo biro kumora achiel okonyaga akadwaga na ket mama igini ni mama orena mama no se chulo fi koro en mana ani monda inentie akawo kany mar ariyo mona tim mae gi mae koro most the time akatim gara mbego zango anadwaro ga tich matimo ntie jok mawacho ga ni umekawia sana kufanya song anyalo oro ni pesa mae team go production mane kaka I think Nyasaye tiyoga kodwa pile en mana wan kod jomo neno ni tich mwatimo be koso wer mwagolo en wer monyalo relate goto wakonyre to kolo wati tijino do mana kamano nyako Ramogi Jwang gima mit kendo wacho ne ko mit tarali kendo ka wantiere kar ka ora kumbana ni gigi itimo gi yo machalo nade cheno mar ng'eyo to mbone ka kipenjore ni manager ne oten ng'a Felix Otieno embede ntiere ka uwuotho mana kode kodhi twak maka gi kae entiere mana kode Ramogi TV kae kinde gi duto entiere ka okonyo wacho ni jathum men mana macha chunyi kik tho gimoro amora ma itime kata kiwacho ni iorori itimo mang'eny moloyo gino ma oganda moko nyarito kanyo ni dwani mondo itim ikono nyaka sanyako Ramogi Jwang ni chenro teri nade kama ntiere kae angi konwa koro kai shikilia kar kanyo kai neno okonwa ni wende mar nishikilie no akanye timiwa akapela ne koro kwatieko kanyo to wadonje ngolo no kwadonje ngolo watieko ne pap to koro wadonje twak machielo koro mwadonje onge wata nishikilie mane song man wandiko ka group ka Cypraise mokwongo ne wadwani mana kwachako gini Nyasaye bo makwa nishikilie mani Nyasaye ko makito koro ko makito ingene gik mora mitimo dhi mbele kaka akadware kama ni kaka mane mumio no wandiko song ni mona gik mora challenges monyalo yude barabara ni te Kenya Nyasaye makowa to wadhi mbele kodgi maber kama mane mumio ne waluongo ne wachako our very first song to wacho ni mane luongo ni Cypraise ni Cypraise to mane luongo ni nishikilie koro kapela mani nishikilie ni adhiga ni
Oh, unishikilie baba, unishikilie, unishikilie nikutumikie baba, unishikilie nikuhudumie baba. Oh, it is a move. Oh, nishikilie baba, unishikilie. Oh, nishikilie baba, unishikilie, unishikilie nikutumikie baba, unishikilie, unishikilie nikuhudumie baba, unishikilie. Neno lako ili power, kwa mimi kwako tumepata dawa, baraka zako kila kona, ushindi wetu umekuwa kawa, tangu mwito nkakuwa mwana, nikisema amina wavunja laana, ombi langu kila siku